Machiegni nyakwaromo gi sa 10 mar odhiambo chenro maka gi kacha. Machiegni winjo weche manyien. Nyinga Ochieng Emmanuel. Doho mamalo kuom thuolo mar ariyo dagi golo chik machungo chenro mathicho ka apis jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Maendi en tok ka Gachagua ne ochwal e nyim doho bura madwaro thiche oko kod Cleophas Malala kendo ne winjo kawuono obede nyim jal bura Bahati Mwamuye. Kata kamano Mwamuye nochwalo burano ne jal buche Chacha Mwita mondo ng'adi rieko kaka obiro dhi nyime. Kata kamano Mwamuye ne ochwalo burano jal bura Chacha Mwita. Kamati mar kinde bura moro bende ochwal madwaro mondo miriw weche duto kod buche duto mag thicho ka apis Rigathi Gachagua mondo chok kanyakla kendo yal nyadichiel kalore ni thothgi chalre. Jatend na Kenya Martha Karua koro dwaro ni jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua wuoge apisi. Karua koni kinde kawo pach jopiny e dwaro mathicho ko Gachagua, jo Kenya ne oloso ayanga ni gionge gi yie kod jatend piny kod jalupne kendo winjo gi duto giwuoge apisi. Olo ni tend Kenya Kwanza oserocho ratich oganda timo winjruoge magalagala ka keto ji e lwet kambi mar Adani kod Rico Kumba mar thieth kendo winjo Ruto gi Gachagua wuoge apisi. And they'll go home as a pair. That was the message of Kenyans. The presidency and the entire government were impeached by Kenyans as far as we are concerned on the 25th of June this year during the Gen Z protests. The exercise therefore arranged for the impeachment of the deputy president ironically turned into a reminder of the entire presidency and government that they stand impeached by Kenyans. The Ruto regime had hoped to divert Kenyans from the economic sabotage that is going on. The shaded deal of mortgaging Kenya's premier gateway, the Jomo Kenyatta International Airport. We've also seen the dismantling of a working health system. We have not forgotten seeing the tears of an old man who had been denied dialysis. But this is just one person. How many others were crying out there, not under the glare of the media, without us knowing? Nondo mogolo kod kambi nondo matifa oyango ni atamalo 35 mag jo Kenya wacho ni Gachagua osebedo ka nyaya kweda mag dhoudi ka atamalo 36 mag jo Kenya paro ni ilawe nikech weche mag siasa. Atamalo 41 mag jo Kenya siro paro mar golo Gachagua e apis. Nondo no bende oluwo ni atamalo 38 mag jo Kenya ok sir paro no ka atamalo 21 pok okawo chung' margi. Tifo yango ni jo Kenya maro atamalo 73 paro ni Ruto biro bedo kama tek e manyo kom tend piny Kenya kendo poni ogol Gachagua APC. The removal of the DP through impeachment, and we get a statistically even split between those who support and oppose, but on Mount Kenya, opposition is much, much stronger at between 2/3 and 3/4, 69%. Only 20% on the mountain supported. More than twice that percentage, 47% from the rest of Kenya, support his removal. Again, not surprising. And we asked for reasons among those who support his removal, what the main reason is. Single response, we didn't read these out. And again, we see a pretty big contrast where people who voted for William Ruto are generally much more supportive of the DP than are people who voted for Raila Odinga, keeping in mind that about half of Ruto's vote came from the mountain, where the DP is quite popular. Jaod Bramati ati William Kamketo koni jalup jatend piny Rigathi Gachagua winjo bing'won ka osethiche oko. Koloso e romo mar bunge la wananchi boma Kabarnet, Kamketo koni ketho michudo godo jalup jatend piny gin adier kendo Ruto winjo bing'won mana ka jaod bura osegole apis. Kamketo wacho magi ndalo achiel kendo bang' Rigathi Gachagua kwayo ng'wono e gik momiyo idwa thiche oko. Angalia watu wanaongea wanasema kufa dereva kufa makanga. Nachaka sasa ile motion iko
ile moja niko bunge saa hii ni ya makanga. Sasa dereva hawezi kufa saa hii. Unaona? Na mtasikia Jumanne katika bunge maneno itatokea mingi zaidi. Naelewa? Hata hii msamaha, unajua nimeona jamaa wameomba msamaha. Msamaha ni ya Mwenyezi Mungu jamani. Bata roro jile msamaha tena. Ai, lakini na msamaha pia ikuje baada ya impeachment. Unaelewa? Baadaye yani tukisameana iwe mpaka tumeachana kwanza, kwa sababu lazima heshima idumu. Jambo lingine, huyu jamaa alikuwa na haraka sana. Ametoa kichwa. Chelo machelo jopiny biro dar mondo idwar mondo mi ochiw pachgi kotenore kod dwaro mamedo kinde ma jotelo moyier onego bed e apisi. Kamati mar od buch Senate motenore kod ratiro bago bet mar winjo pach jopiny kotenore kod medo kinde go kowuok higni 5 nyaka 7 kaparo makama keto jood bura, MCS, governors kod jatend piny. Parono bende dwaro chuogo apisi ma jotend migepe kaparo mane chwal kod Senator Manandi Samson Cherargei manosome telo mokwongo dwe mokadho. Oganda jo Kenya kwa mondo chak oro pachgi kar bedo ni ji mathoth osewuok ka kwede kamoting'o riwruok mar Okinde. Kembe maloso mwandu mopogore opogore ogol negi chik mar keto kenge makare mag rito alwora. Magi wacho gi jatend migawo mar alwora Den Duale malero ni biro neno ni oluw chike mag puko taka kaka yor kedo gi taka ma ipuko e aora ma Nairobi. Nowacho magi romo manokelo kanyakla jokanye sekta mar arita mar alwora kama nonyise oganda jo Kenya en ting' mar ji duto mana ni alwora orit makare ka bende koro dwaro mondo jogo mating'o taka otiko nyamburko ma oum wigi mondo kik chid alwora e kinde ma gichokogi. Duol mar NEMO osegolo chenro maketo taka e kidienje mopogore opogore kaka yor neno ni opukgi kendo witgi e yo makare. Because without the regulation, and at the time, manufacturers through the Kenya Association. If you are a garbage collector for the Nairobi City Council, you must tell us, number one, where you collect from, and we track you all the way to where you're going to dump. All the garbage they collect, they dump in on Nairobi River. You have marked how many places? Nearly the whole entire river is a dump site. The EPR, the Extended Producer Responsibility, more than ever before is going to be one of our key things that the CS is going to deliver. We have had the law in place, the Solid Waste Management Act of 2022, but the problem has been, as you heard it from the people and the producers themselves, that they don't have the regulations. Even for NEMA, they've been impeded. And I want to assure you that, as he has mentioned, we will have this APR regulation gazetted, hopefully by Friday this week. And therefore, then, it will be now left to our regulator or our enforcer, NEMA, to deliver on his mandate. We are working very closely with the riparian community to ensure that once the issue of sewerage system is addressed, because informal settlement do not have a sewer system. Once the sewerage system is addressed, then I am sure the issues of informal dumping sites, or rather informal dumping, will be addressed. Johala ma Esibuye kar chingo bura ma Emohaya yuago gedo moyware machire gwengego manigi kuonde minyalo time ohala 200 ka gibogo chungo chulo suru poni weche magedo ok ochwale thuolo ma jombe 2 kane giloso chiro no giseo piny owacho e kaunti ma Vihiga kuom ne kwayogi mondo gimuk kuonde gi mag ohala gichiw thuolo ne gedo no. Kata kamano dweche 6 osekadho kapod kara chak gedo mana foundation pod ok otieki. Gikwayo piny owacho e kaunti no mondo chak kendo tieko gedo mane gisingo ni rumo giko dwe mar 9 mar higani maka ok mano to gibiro ng'anyo. Na saa hii tumekaa karibu wiki moja, hatuna stima, tumepiga simu Kenya Power, tumetafuta usaidizi Mbale, imekuwa ngumu. Mpaka saa hii hata tujui tufanye nini. Transformer ndio hii ililipuka.
Mvua ikinyesha maji inaja sana hapo, hata unapata wenye ushuru wanakuja kututoa ushuru na tunalipa tu, lakini pene tunakaa sio mahali pazuri. Unapata hapo mahali hata tunapata magonjwa. Tunagonjeka juu ya magonjwa kutokana na maji. Sasa tunasema serikali ituangalie. Tuko kwa soko na tumewekwa nje. Na huko nje penye tunawekwa hatuna mahali pa kwenda. Tunafanyia biashara nje. Mvua inatuua huko nje. Na risiti wanakuja kututafuta penye tunaenda kujificha na tuna mahali pa kujificha, wanakata risiti. Sisi watu wachie nafasi mpaka wakati watakuja kutengeneza soko. Ndio watume watu wa risiti wakuja wakatukate risiti kama tuko kwa soko. Tena security ya area hii mbaya. Watu wameweka vitu kando kando, mahali penye imewekwa watu wanabomolewa. Sasa mnataka watu wapeleke vitu nyumbani ndio warudi wakiuza. Maaskari kazi yao ni kuzunguka tu hapa wakitafuta changa. Hakuna kitu kingine yenye wanatusaidia na kuvuruga wamama wenye wanauza vitu na mambo ya makaratasi. Duol ma jomong'ol kanyakla kod riwruoge mag oganda e kaunti ma Kwale ochako nonro wigi momiyo moko kuom nyithindo osebedi kenyuolo kane kod chandruok mar obwongo e kaunti no. Nonro geno ni biro konyo e rito ngima nyithindo mapok onyuol mondo geng' ng'ol mar obwongo ma joko nyithindo e kaunti ma Kwale. Ler ma ogol oyango ni kaunti ma Kwale ni kod nyithindo mar 3,140 mani kod ng'ol mar obwongo, kendo luoro nitie ni poni okenge makare ok oketi to kwan nyithindo ma inyuolo kod ng'ol ma kamano nyalo medore. Tunajaribu kuangalia, je, ni sababu gani ambazo kwamba zinaleta ulemavu? Je, zinaweza zikakingwa mapema? So ni jambo ambalo tuko sahihi kwa meza tukijaribu kuangalia ni vipi tutafikia pale mahali ambapo tunaweza tukafanya research nzuri kuhusiana na hii element ya mambo na disability hapa Kwale County. Maanake tunaona kwamba unyanyapaa katika hii jamii yetu bado uko. Bado watu hawajakubali kwamba ulemavu hasa wa cerebral palsy ni shida ya ubongo. Bado tunaamini kwamba kuna shida pale, aidha jirani amefanya kitu ama kulikuwa na makosa fulani, Mungu hakutupenda zaidi, lakini tunatumia hizi the structures which we have kuhamasisha watu, kuambia kwamba huu ni ulemavu uko. Mimi mwenyewe niko naye mlemavu, yuko 3 years kwa sasa. Changamoto zenye napata ni ukaze moyo, lakini usipokaza moyo utamwacha nyumbani, maana yake hata uwezo ulizwa. Huyu mtoto atakusaidia na nini? Ni ulemavu ambao una mahitaji mengi sana. Na mahitaji muhimu kwao huwa sana sana ni mazoezi ama therapy. Na pia upande wa madawa na pia upande ule wa diapers. Kama baraza tumeweza kuanzisha program ambayo itakuwa inalenga hizi sehemu 3. Ukiexpose yule mtoto anaweza akapata msaada zaidi badala ya kumficha pale ndani. Accept vile yuko, kwa sababu hivi sasa tunaona katiba yetu inawapatia nafasi nzuri sana ndugu zetu wenye uwezo maalum. Na pia ukielimisha mtoto, muelimisha tu kama mtoto mwingine yule aliyo. Duol matayo chituke pacho ka Football Kenya Federation kori kwa maneno ni gisiro mich matuge kor gwenge mapacho kaka achiel kuom yore mag fwenyo mich matuge kind rowere mapod raga e kor gwenge magibiro kinde mar riwruogno ikore mar bago yiero mag dwe mar 12 higani. Gino mochan ni biro bagi nyaka e kor gwenge kane lose kar chung bura ma Ogunja e sach nyasi machiwo kombe kod mich mamoko ne joloch mag piem mar Dan Nyibile Cup. Dan Nyibile nokwayo jotelo mapacho ka mondo sir klepe matindo tindo mayudore e kor gwenge mopogore maneno ni giyango kendo bero mich mag rowere. CDD sani kaka wadhi yiero maduon mochung' ni mpiche i Kenya ka miluongo ni FKF, wadwaro ni giwuothi gwenge to gi support mpiche mag joma mine, mpiche mag joma vijende kata nyithindo matindo, nikech talent e gima golo jiwuok oko ka. Okamano to wan wakwayo be jotelo duto te ma i Kenya ka mondo wati ng'uru wach talent to wagwe gi support tournaments, gi support netballs, gi support handballs, nikech tournament gi ema yudo kata miwa thuolo mag yudo talents i kor gwenge. Nyakaro Mogiro kamano kombedo koda e chakruok nyaka giko kawuono ng'isa kod director mara Lindsay Simani mondo mi amosu
Lindsay Uganda Magluo Kaumos Amioro negi kanyo koromo saa achiel mar odhiambo kama ntiere mathoth matimore piny Kenya ka kendo aketo wang'wa mondo biwane ni to chalo nade nyaka e chenrono ma ang'ichuelo kauno saa achiel kod masadek nyinga Ochieng' Immanuel.